Kewiro chruok mar arita e chiro matoi magiwacho ni kelo kod ywaruok madhi nyime e kindgi kod jotelo moko e chirono magiwacho ni tudre kod obila e ndhiyogi kendo buogo ngimagi. Kaluwore kod johala moko kuom jotendgi otudre kendo thiro dongruok mar chirono kokalo e njawruok mar arita kwe mar chirono kokalo e mako jogo mopogore kodgi e paro mar tawo chirono. Gikwayo Tend County ma Nairobi mondo odonjre e wachno kendo konygi e kelo kwe kod jiwo yore makare mag ng'iyo e kindgi kaka okang' mar jiwo yore mag ohala e chirono. Since 100 million was allocated for perimeter wall constructions, issues started. It started because within the market we got illegal 43 title deeds, which are being owned by individuals. His Excellency Johnson Sakaja went and revoked all of them. Currently, we still have 11 title deeds which claims that the market belongs to them. Anachiel kuom jok mosenyore wach mekono anja odaindo maki ka obiro to ikago kinyi to karo mosangwen to gocho na nien ka police na penje na ng'omo miyo make to kono no maka gi monariyo kiwacho no goyo minego yaka sama wuoyi kodi ni aonge gi kwe ot kama dakie ta aonge gi kwe toika e to kama inyalo penja ni to an go ala mane an gi dukni auchiel to mopong' chuth matimo wala toika okapar ka jaoda nigi ratiro mar wango chiro ko ng'e maber ni chiro ni mwa konyore kila saa asubuhi na jioni vijana ati kwa sel wamama ati kwa sel. Kwa nini huko wanapelekwa wafanye? Kwani kuna asali huko? Tunataka haki ya kila mtu mwenye akopa kwa soko. Tunataka watu wetu waheshimike. Wakifanya biashara, mtu anauza kitunguu afanye biashara yake kwa amani.